billion. Ageno kama intiere bende alura ma Mathare nitie cases mamoko ma ket kod magi ma bende timore ne jogo modak e alura mari kendo ka isebedo ka itudori kodgi kendo iwuoyo kodgi resruok mane musiko manyalo biro kuom oganda wa nikech gilokore kawuono gintiere kaunti ma wabe molose ka iga mokalo ne waloso kuom Siaya County Kisumu County ka bende dikni magiduogo gimedore ahinya Migori County bende gima kama ginentie Kisii ne gintiere kama intiere kendo ka giseno ka oganda dak kendo itayo chenro gi duto resruok nyalo wuok kan mokwongo anadwa miye holistic approach aparo ni number one anawuok West Ugenya to aparo no ruye ntiere ojana ma wadwa matin ma jahigni 19 ma bende jabol maendo nigma goyo ni jokoso mos mapeka ahinya kuom wito jana matin maendo omonj kod jonjore kariembo apiko number 2 aparo ni ntiere gimiluongo ni frustrations ingima jowa joluo oluoro garemo kabisa to kineno ka gik kabila gitimre ma ng'ato nyalo kawo panga mayot to kata pala mayot to chuoyo go nyawadgi ei kanisa ngiso ni ntiere bail moro kamoro ntiere frustration moro mangima mantiere kamoro manyalo trigger gimramora nikech king'iyo end game mar gini ongen samise chuoyo ng'ano kod pala binego to ngima mari dhi bedo maber bang' kanyo yaka ng'ato bet ga piny boparo to yudo ka gimotimo manjore ma endo timono tere mana kendo mani jela ma odhi miye ngima na bedo marach mogik kora paro ni gima nyalo betie en achiel kuom gik ma contribute gigo en yuto maji ka yuto tin ka ntiere remi ot gige ma build frustrations go koro onego bed kaka bilo wacho onego bed nu local problems local solutions Homa Bay County ok mana Homa Bay kende kata mana Mathare maro onego bed ntiere counseling centers magwa ma ka ng'ato ochopo kuma ng'ama dichuo chopo ga gikoni ichopo gikoni nitie kama inyalo retreatie bibed piny bibed ijite mkutano iluongri mkutano matin mondo bipenjri to gini katimo to consequences mag gen mage to bende kan tiere ng'at minyalo loso kod nikech ng'eny gi joma chuo ok ohero loso ok ohero gimwacho gima ntiere e chunygi kan tie kama wanyalo betie ma ntiere kony minyalo yudo minyalo loso kod ma ng'ato ng'isi mi approaches mopogore aparo ni mane gima nyalo konyo but ywak mara kuom ji en kapok itimo gimoro to ng'e ni gimitimono ok affect kendi ntiere jok mantiere around family magi bende gino dhi affect koro make sure ni ng'iyo consequences mar gimitimono kata kobed mana gir kanungo consequences gin mage erokamano Cleophas kapok ing'ado kanyo